Agoyo ne Nyasachwa erokamano kod okinyi masani kuom ng'wonone motimo mondo wachak warad kodi janeno mar Lolwe TV. Iluonga Reverend Ayub Ouko, ajal mowar, ajaneno ni Yesu waro ng'ato chango to pong' kod teko mar Roho Maler. O, alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church. Okinyi ni Nyasaye otimo ng'wono mondo warad kodi. An e piny Nairobi, Kibra, kaka jakwath ma kanyo. To Nyasaye gi ng'wonone motimo mondo warad kodi kendo odiechieng' machielo, kawe thuoloni manok mondo iwinj wach ma Roho Maler okelo gokinyi mondo wawuoye kodi. O, adwa ni mondo wasom kodi Muma e kitabu mar Jong'ad Bura kata Jobura 3 matindo 28. Adwa ni wasom kodi kowuok kuom kitabu mar Jong'ad Bura o 3 matindo 28. Mumb Nyasaye wacho niya, Nowachonegi niya, Luwauru nimar Ruoth Nyasaye osechiwo wasiku ma jo-Moab e lwetu. Omiyo ne gilor ka giluwe, kendo ne girito kuonde ming'adogo e aora Jordan mondo kik jo-Moab kadhi. Ne ok giyie mondo ng'ato oidh loka. Ne ginego jo-Moab marateke kendo ma jochir 10,000, kendo chieng'no onge kata ng'at achiel mane otony. Kamano jo-Israel noloyo jo-Moab mi pinyno nobedo gi kwe kuom higni 80. Agone Nyasaye erokamano, walam Nyasaye mar nyalo mar duong'. Wapuoyi, wawali, wating'i malo, Nyasaye mar ono mar nyalo. Erokamano Simba Jaler kuom wachni, Nyasaye miseketo e lewa gokinyini. Ka chwo gi mon obed, Nyasaye degi jodongo bedo piny, kijende gi nyiri, Nyasaye dwa winjo kuomi. Or Roho mari maler mondo ogo kodwa kambi, kitamo Nyasaye chunyi ma jamaji iwinjo. Itim ng'wono Nyasaye ni jal mobedo piny. Nyasaye kowinjo wachni mabedo konyruok ne en. Iwe wach ni Nyasaye okel kwe, we wach Nyasaye midwa wuoye okel chang kama chang onge. We chang wach ni okel geno Nyasaye sani kod okinyi. Apuoyi ja paradiso loya ni ja adiera ia malo Nyasaye kuom weche tek ichung' e tok wachni e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O awacho ni luonga Reverend Ayub Ouko, ajal mowar, alemo gi kanisa mar St. Mesha Fellowship Church e piny Kibra, Nairobi. O Nyasaye gi ng'wonone otimo mondo warad kodi kendo odiechieng' machielo. O thoro iye mar wach ma adwa nawuoye sani iluongo ni Ruoth Nyasaye osechiwo wasiku ma jo Moab e lwetu. Mano e wach ma adwa nawuoye. Nyasaye osechiwo wasiku ma jo-Moab e lwetu. O ondiki e Muma masomo wach ma adwa nalor matin ka Roho Maler okonyore kodi kuom winjo wach ma adwa nawuoye. En wach ma kamoro ka Nyasaye ok omiyi winjo modhi gi iye, samoro nyalo kali. Oh, thoro mar wach masewacho en ni Nyasaye osechiwo wasiku ma jo-Moab e lwetu. Oh, ondiki ni e kindeno noyudo oganda miluongo Israel, mano joka Jakobo, dhoudi 12. O Nyasaye notimo singruok gi dhood Israel. Nyasaye notimo singruok gi dhood Isaka. Nyasaye notimo singruok gi dhood Ibrahim. Ibrahim ka Nyasaye notimogo singruok, to kothe maka Isaka, Jakobo, Nyasaye ne timone gik moko kokalo kuom singruok mane otim gi Isaka. Muma wacho ni e kindeno ma oganda Israel Timbegi nochako bedo mamono e nyim Nyasaye ma jachwech polo koda piny. To sama ne gisedonjo e timbe mag anjawo mag lamo nyiseche, wach nomiyo Nyasaye nogolo tiyene nikech nyadi mang'eny kata ng'ato ka Nyasaye otimone ng'wono mar warruok mane okel kod Yesu Kristo ma wuod Nyasachwa. To ji mang'eny samoro jowuog e were mar warruok nikech gidonje timbe ma ok mor Nyasaye. Wachno nyalo miyo Nyasaye golo tiye mare gi rumbi mare kuomi midong' kamano. Muma wacho ni e kindeno ma oganda Israel be wigi nowil a to gichako donje timbe mag lamo nyiseche, timbe mag anjawo, timbe ma ok mi polo duong'. A to Nyasaye nowegi. Nyasaye nowegi. To Nyasaye kowe ng'ato tiyudo ka lweny loye. Oganda Israel kama ne gifwenyo ni Nyasaye osewegi. Lweny ka lweny mane gichomo ni ilogi kendo ne gia gi wich kuot ka gichwo wigi piny gidok gi lwetgi nono ka goro maduong' dok gi wasikgi. Wachno nomiyo jo-Israel obedo piny ka giseneno adier ni Nyasaye oweyogi. Wang' gidok e drawing board to giwuoyo e chunygi ma iye. Ago ne Nyasaye erokamano. Mano miyo oganda Israel ofwenyo ni Nyasaye owegi. Ne gibedo piny ato gidok e pachgi ma iye, gipenjore gimomiyo Nyasaye ok chung' kodgi e lweny ka lweny ma gikale. To ndiki ni Nyasaye sama ni jo-Israel no osedonjo e timbe mamono, Nyasaye nothuwogi gi wasikgi. Noyudore ruoth moro iluongo ni Elgon, mano ruodh Moab. Nyasaye nokawo oganda Israel to jwang'o e lwet ruodh Moab miluongo Elgon. Elgon Muma wacho ni nochoko jolweny mag jo-Amon gi jo-Amalek to gichomogo oganda Israel ma nyosewe Nyasachwa. Lweny nobedo maduong' ma Elgon noduogo gi loch e lwete. Wachno omiyo wang' oganda Israel nobedo e bwo loch marach mar ruodh Amon miluongo Elgon, mano ruodh jo-Moab. Mowacho ni kuom higni 18 ka oganda Israel nie twech, gin e jela, gin e tich mar thuono, gin e tich mar agoko mar kor, gin e tich mar, mar, mar ywar, ywagruok mar dera, gin e tich matek mar chwero luya ka gin e bwo jatelo mar jo-Moab miluongo Elgon. To wachno wang' omiyo gidok e pachgi ka tich tek. Yueyo onge. Mon nigi chandruok, mond Israel. Chwo nigi chandruok. Ji nigi kuyo kech gin e bwo loch marach mar Elgon ruodh Moab. Nitiyogi kaka wasumbini, misumba to onge haki. Nimiyogi tije ma ok owinjore kodgi. Ne gichalo wasumbini mag jo-Moab nikech ne gitiyo tij misumba. To kata kamano, Jo-Israel nodok e pachgi to giparo wang' giparo singruok ma Nyasaye notimo gi Ibrahim. Wang' giparo singruok ma Nyasaye notimo gi Isaka. Israel wang' oparo singruok ma Nyasaye notimo gi Jakobo. To giwacho ni hapana, lwedo ma wantie rach, jal matiyowa ok onego tiwa. Wan ema nyo waseringo ka wadonjo e timbe mag machieng' lo, timbe ma ok mi polo duong', wang' gi lamo Nyasaye ka gidhi gi pi wang'gi, ka chunygi lit, chunygi dawo, to gidok e nyim Nyasaye ka giywak ka gikwayo ng'wono. Nyasaye nowinjogi. Nyasaye nowinjogi. Nyasaye nowinjogi. No ondike Muma ni Nyasaye nowalo dichuo miluongo ni Ehud, mano wuod Gera ja-Benjamin, thuon mabiro rado gi Elgon ruodh Moab. Ehud no bende ne nie tie. To nikech jo-Israel ne pok oduogo jokor Nyasaye, wan gi lweny ma ng'ato nyalo goyo higni mang'eny, dweche mang'eny, to koonge kor Nyasaye to lweny biro loye higa ka higa. Wachno notimore ne jo-Israel adhara ka gineno adier ka ruodh Elgon, ruodh Moab, omakogi mateka higni 18. Chwo gi mon nie jela gi twech, gin e chandruok. To sama ne giduogo ir Nyasaye, ma gibedo joka Nyasaye, ma gibedo oganda Nyasaye, ma gibedo jok mawinjo kuom Nyasaye, ma gibedo nyithind Nyasaye. Nikech nyathi Nyasaye to timo dwond Nyasaye. To Nyasaye nowinjo ywakgi. A to wang' owalo ja Benjamin, mano wuoyi maracham, iluongo Ehud, wuod Gera. Nyasaye wang' owale, to wuoyo kode to wire. Muma wacho niya, noyudo chieng' moro achiel ka wang' oganda Israel ka Nyasaye osewuoyo to gioro Ehud wuod Gera mondo oter osuru ne ruodh Elgon ruodh Moab. To Nyasaye noseloso dichwo. Lweny ger, lweny oriyo. Gin e twech, gin e jela isandogi. Lweny ologi. Gidong' gi wich kod gachara, gachaya gajara. Gin joma ineno ka gima ber manyalo wuok kuomgi kendo onge. Gin joma itiyo gi jok ma ok onego tigi. Gin jok ma weni gidong' chien. Gin jok minyono mithiro. Gin jok ma onge haki. Kanyo be dhako ne ok wachi kata ni sane mar nyuol oromo mondo weye. Ne gitiyo tije matek mag wasumbini. Kech jal mane tiyogi iluongo Elgon ne ok ng'i kata ng'ato tuo kanyo ok iwache tuo kech ng'ama misumba misumba ichuno gi tije matek jo-Israel noneno chandruok higni 18 e lwet jo-Moab ka jo-Moab nyono gi thiano kamano to luoro Nyasaye mane jo-Israel ofwenyo ni wan ema nyo waseweyo gik matimowagi timowa nikech ne waseweyo ne waweyo mwang'anyo ni Nyasaye. Sama ni jo-Israel owalo Ehud, Ehud dhi chieng'no kotero osuru to wang' dichuo nosepiago pala, othedho pala mar ligangla to soye bath nanga korachwich. Mano dichuo ma wuod Gera, dichuo maracham ma ruoth owalo. Sama notero osuru to wang' oyudo Elgon, ruoth yweyo mos kare malo gi e gorofa malo kama noyweye. A to tero osuru bang' tero osuru, lweny ger kana lweny osefundi. Ruoth osebedo jakor Ehud mowacho niya, sama ne gisetero osuru kamano, to wang' onyiso joma ne gin go ni koro doguru chien. Ka koro gin e wuoth gidok, dichwo chunye chamore gimomiyo oganda mar singruok mar Israel oket e twech. Gineno chandruok maduong' to Nyasaye ma jarit singruoge nitie. Muma wacho niya, chieng' onogo sama ne Ehud odonjo Gilgal kar kite mopa, to wang' chunyi ochiemo. Owacho ni oganda Israel ok chak bed e twech. Jal mochung' mobedo e kom ma jasand ji miluongo Elgon, awinjo teko gi nyalo ma Ruoth oseketo kuoma. Kawuono wang' weyo chom Elgon tir. Mano chuny Ehud wuoyo. Kech osebedo jakor Nyasaye. Muma wacho niya, chieng' onogo Ehud odok chien kotundo kar kite mopa mano Gilgal. Wang' owiro. Wacho niya, a higni 18 ng'eny ka wan e jela wan e twech ruoth osewuoyo wasefwenyo kama nyo wawego yo we adogi lweny oriyo nodok mos od ruoth yudo ka Elgon obedo piny mano jatelo mano ruoth ong'eyo ni en gi wasumbni matiyo tije matek ok ong'e kaka ruoth osewuoyo wang'e Ehud ochome to nyise ni winjo ruoth an kod wach moro maling' ling' monego ikoni wachno nomiyo Elgon ogolo ji oko jok marito ruoth mane fwadhe jok mane ochung' e toke nomiyo ogol oko kech nitie wach masiri Ehud okelone ni winjo ruoth nitie wach mosea kuom Nyasaye ma adona kuodh kodi ling' ling' gino ok dwar ng'ato e bathi to wang' gi paro maming' mano donjo ne ruoth sano to wang' ruoth oriembo joge gidong' gi Ehud ji ariyo ka gilorore e ot ma iye owene ber ber kare Nyasaye osebedo jakor Ehud mowacho niya sama ne gidong' ji ariyo Ehud notero lwete korka cham to owuodho pala motuchogo bund iye kogore piny kamano ma pala owuok e toke pala mothedhi mar Jehova. Ruoth noriere piny kanyo konindo, ne ok ogo kata nduru, ato lor dhoot owe kamano. Ruodh Moab nonindo e rembe chieng'no. Ganda Israel nobedo gi yueyo. Ehud wang' owuok koro odhi owako joge. Nyiso ni uwinjo, Nyasaye osewuoyo. Muma kama somo wacho niya, Ehud nowuoyo kawacho niya, Ruoth Nyasaye osechiwo wasiku ma jo-Moab e lwetu. Wachno notimore kamano. Kinyi wawuo kodi, lweny ger lweny oriyo, kata ibed piny ing'iyo, wan gi weche matimore mag rangeye gi miere ka jo-Moab ogo matek, jo-Moab onyono piny, jo-Moab odagi, jo-Moab chwado lwetgi, jo-Moab thianoni, jo-Moab mako nyithindo, jo-Moab omako mon, jo-Moab omako chwo, jo-Moab orondo ji, moko girwake kong'o, jo-Moab odagi ni onge ber, kong'o mimadho higni osekalo. Muma wacho niya, oganda Israel nobedo twech kuom higni 18 sama Nyasaye noa malo kane gidok e pachgi maiye ma chunygi nodwaro Nyasaye no, Nyasaye nobedo jaka korgi. Iwinjo, wan gi jo-Moab momako chwo kata sama wuoyeni wan gi jo-Moab gidagi jal mating'o wiye onge jo-Moab odagi dala ma ng'ato some onge idwa ni joter gi jobar yien miyudo mano dala midware jokong'o jo-Moab otamore oketo dala te e jela oketo dala e twech matek oketo dala e dera oketo dala e dhier jo-Moab odagi kech ruoth Elgon jal mosechung' mosando ji jal moseketo ji e jelano en kawuono ibiro rad kode kech Nyasaye mano chweyi to chweya Nyasaye nigi dwoko wang' ne wal thuon iluonge ud jal mabiro chomo ruodh Moab tir kata odagi kata omako matek kawuono biro weyo kech awinjo Nyasaye mar unu monego timni ng'wono Ehud wang' olando ni Ruoth Nyasaye oseketo wasiku ma jo-Moab e lwetu. Iwinjo jaduong'? Wan gi jo-Moab manyalo tami e gigi tineno. Tami. Kech wan gi jodongo ma wigi otimo thowe to jo-Moab otamogi. Kata ot onge kama onego gede choke motiye. Jo-Moab noloro chon. Ung'eyo higni songo imbi neno adier ka jo-Moab odino. Wan gi ja-Moab momako kijende matindo to rwake e siko mar njaga mar kong'o mar mer. Mano ja-Moab motelne gi Elgon. Janyuol neno Giminyalo time ma onge. Kech joma ab tek moloyi. Otek to thiano. Ja-Moab no omako nyiri matindo. Moko rwako e tij chode. Mano e tich ma ginyalo timo. Jo-Moab odagi. Jal moyudi mamak bade mowach ni ma chi ng'ane onge. Mano Elgon noloro chon ka lweny noriyo. Wawuo kodi jal ma winja sani. Wan gi jal ma jo jo-Moab omake to oketo kuome tuo. Samoro en gi tuo mar meningitis. Mano e gima jo-Moab oketo kuome. E chandruogno osedhi kode higa biro higa luoro. Moro jo-Moab sama gino time kamano. Mano e mor jo-Moab. Wawuo kodi kata oketo tuo mar kansa kuomi kendo more. Mano e gima moro ruodh jo-Moab iluongo Elgon. Wawuo kodi niya, wan gi Nyasaye ma ka ng'ato obedo jakore Nyasaye mar uno mar nyalo, Nyasaye ma bade tek, Nyasaye ma nogolo jo-Israel e lwet jo-Moab, Nyasaye ma pok nolo e lweny, Nyasaye mar ume lwenjeno, jal ma bade tek, ma bade otimo chumano, nyalo dadi sani e lwet jo-Moab, nyalo dadi e dala. Mano kata nyuolo no ibed piny magor ka kirundi mowiti oko wach en wawite nobayi gi sasia milal e town nikuong'ori kiwacho weche moko jaduong' wacho ni an mondo na mondo anyon dalawa ne nyona ka nadog ka ne sanduku malo mane wach mane iwacho wach momiyo jodongo moko osetho e boma iduogo sama ikunyo bur tikunyo ode Nikech jo-Moab nochwado lwetgi, nonene chon, a to wang' giwuoyo ni ma, ma wamako, en oonge thuolo machielo. Mano jo-Moab. Wawuo kodi. Kata omako iyi dhako, ma ok inyal neno kothi. En wach makelo lweny ka un e ot. En wach momiyo osefundni. En wach momiyo osepimi nyaka gi guok. Diere moko pim dhako moro. Penj guok mane omake osenyuol didi. Ema odwoko ni didek. To in ang'o matimi? Duong' odog ne Yesu Shima jateko. Ng'ama penje no bok ong'e jo Moab. Moa ne dhakono malo. Ato mako iye matek. Ondike muma niya, sama Adam gi Hawa noketho. Wach mane onyis Hawa en ni dhako ne nyuol to ne nyuol gi rem. Dhako ne nyuol gi rem. Onge dhako mane ochwe migumba. Jo-Moab e marach manyalo mako iyi samoro keti gi kisoni ma in inyuol to nyithindi tho. Jo-Moab odagi. Ne giketo oganda Israel higni 18 ka Elgon obedo ruodh jo-Israel. Imiyogi tije mag achuna ma ok oromo kodgi. Kata mana in kawuono, Elgon ang' ne chom gi Yesu ja-Nazareth. Jal mane owal Ehud, wuod Gera, wuod Gera. Kata obed mana ich machwer. Ndike muma ni chieng' onogo. Sama Yesu norado gi dhako ma Yesu chwer higni 12 to wang' ich machwer nowinjo teko mar Yesu kata mari no nyalore ne kata jo-Moab oketi gimoro amora mimulo ok wuogi kata imayi lo tineno kech wan gi joma jo-Moab onyononegi piny lo mane ong'iewo mae kama onego gedie jo-Moab okawo kama nyithindi gede onge jo-Moab ong'e maber ni gin gionge haki we anyisi niya wan gi Nyasaye manyalo kedo ni lweny sani wan gi loya maber miluongo Yesu jateko jaono wang' Isaya ka Musa onene to wacho niya ne were biro nyuolnu nyathi nobed jabura maono ibiro luonge ruodh kwe wakel loya jal manyalo yaloni kata jogo e wigi pesa nikech in lweti ni nono gidhi ni e kot uyalo weche tek to wan gi Yesu jabura maono biro chome tir sani kata Elgon Thiano wan gi Yesu jal ma jochiende winjo. Kata obed tuo mar neko emogore ni kuom nyathi, wan gi Yesu jateko, jal mane odonjo e piny Gerasi. Sama obiro apaka te odagi, sama nonyono lo motwo, jochiende nokirni wacho ni wang'eyo Yesu wuod Nyasaye, isebiro mondo itiekwa ka sa podi. Nyiso ni nitie sa ma jochiende nyalo keto mondo osandgo ngimani. Dhako nitie sa ma Satan nyalo keto mondo osandgo ngimani. To wan gi Yesu, jal mane oketho sa piny Gerasi chieng'o nogo, ka janeko mang'adore gi choke, jal mawuotho e kind liete, sama norado gi Yesu, ogonyo okejo Yahudi, jochiende manoweyo ne gikwa rusa, ne gikwa rusa chieng'o nogo ni we wadonj kuom ngurue. Kata marino nyalore kuom Yesu. Iwinjo kata ne gimako api, idong' ka itiyo tije ma ok magi, idong' gima ber minyalo mulo onge, idong' adonga kanyo, idong' buga. Wan gi Yesu manyalo duogo ni ngima, wan gi Yesu manyalo duogo ni geno, wan gi Yesu manyalo duogo ni gi gima nyo oselal. En kende mondo gichom geno ni kuome. Onge wach matek mane osetamo rabi. Muma wacho niya, chieng' onogo mane jo-Israel nodok kuom Nyasaye, to wang' owal Ehud. Ehud noneno gi Elgon e lowo, mone adier Nyasaye mar Israel, Nyasaye singruokno entie kata sani. Jal mogeno kuome, jal moyawo chunye iye, mowacho niya, an ema adwaro Nyasaye, Nyasaye nitie, Nyasaye nitie. Chunyi wuoyo nang'o? Iwinjo? Kata ji otho, idong' kiwuotho e wi liete. Chunyi luor, moro in idwa ringo, idhi ing'iew lo e piny jomoko. Bi ing'e Nyasaye makedonwa, mabiro rado gi ruodh jo-Moab. Nyasaye manomiyo Ehud onindo gi Elgon e lowo, ma Elgon rembe nomol e lowo. Nyasaye no nitie kata wasigu ger. Muma wacho niya, Nyasachwa osechiwo wasigu ma jo-Moab e lweti. Gima tekno Nyasaye osechiwo e lweti. Gima neno kok nyalreno Nyasaye osechiwo e lweti. Wasigu mathianogo Nyasaye osechiwo e lweti. Giri mimayi tineno no Nyasaye oseduogo e lweti. Kata en mana nyathi Nyasaye osekelo e lweti. Nyasaye osekete e lweti. Wasigu ma jo-Moab osekete e lwetu, osekete e lwetu. Chunyi wuoyo nang'o? Adwa nalam kodi Ruoth, kata weche tek, kata inyathi kich, ng'ama dewi onge. Wan gi Nyasaye ma wuon nyithi kiye. Dhako kata chi liel noweyi e pap. Anyuolago matek, yuoche ilaro kodi lo. Moko oseriembi, nyithindi ng'ama dwaro onge. Wacho ni kawuono Nyasachwa oseketo wasiku ma jo-Moab e lwetu. Kama unyono ne bed maru. Yie milosi mondo walam kodi Ruoth. Gima tek manyalo tamo Nyasaye pok oyudi. Onge gima nyalo tamo Rabi. Onge gima nyalo tamo Nyasaye mar ono. Onge gima nyalo tamo Mwami Jateko. Onge gima nyalo tamo Ruoth Rabi Ruodh Loyo. Onge gima nyalo tamo Nyasaye. Kata olok mana api. Gima nonego iyudi ok iyudo. Nyasaye nitie manyalo duogi ne lweti. Muma wacho niya, an Nyasaye aseketo wasiku ma jo-Moab e lwetu. Kawuono gik ma ok nyalre, kele wateme gi Yesu. Kawuono gima tek no, kele wateme gi Yesu. Kata gide motamore, we wateme gi Yesu. Kata en tuo machamo remo, we wateme gi Yesu. Kata en tuo ma sigane lach, we wateme gi Yesu. Kata en neko jolweny, we wateme gi Yesu. Kata en ura mar rangach mar siko, we wateme gi Yesu. Kata en bilo emobayi go jolweny, we wateme gi Yesu. Nyasaye nigi loch gi teko e wiye. Kama intie, Raga chongi piny, ting'a ting'a badi malo, kinyalo mako TV mondo walam kodi Nyasaye. Jachang jageno no nitie, agoni ni erokamano. Nyasaye maduong' mar umbe lwenje, achiel mar apar mar polo, ndike mumbi jateko, niseketo wasigu ma jo Moab e lwetwa. Ne dhako mogo chonge pinyni moma gige gi Nyasaye miloko apeto neno ni morundo ni nyithindo ni japuonj. Ane dhako ni malo sani ne kijana ni japuonj ma kong'o rundo ni ma jo-Moab oserondo e nying Yesu ja Nazareth. Segonyo kijanani kuom yie, asegonyo dhakoni nyako Nyasaye madwaro ode jochien odagi. Asegonyo dhakoni e nying Yesu ja Nazareth ma tuo keto piny e nying Yesu kaka ondike Muma ni moriemo mag dende nochango tuoche te kata sani asekoro chang kuome. An e malo ne jakansa, an e malo Nyasaye nyaka morond gige ma nyithinde orundi te madwa kendo ni Nyasaye ne ma dhak mon weyo ne dichuo ni Nyasaye ma mon weyo pile gi pile an e malo kod sani Nyasaye kata obed chien matime sani kokalo kuom remo mar gony mar jomotwe mar Yesu jaono gon dichuo ni ket thuolo alamo ne ng'ato ka ng'ato timnegi ng'wono duto erokamano kuom seko duoko lamo par Lolwe TV Nyasaye ting'i dara kidara malo yane malo ni kokelo par nyaka Sam japuonj ting'i malo riet ng'ama ler ma Israel alamo ne joyalo te male ale Lolwe TV ka ipar Bishop Nere Ambewa amalo Nyasaye ni Bishop Abol an malo Nyasaye nogola marochi ma Bishop timne ng'wono sani japuonj amalo Nyasachwa nyaka ne Pastor Benedict Oganyo Nyasaye nyaka gi kanisa morito e piny Dandora Holy Yom Nyasaye tingi malo erokamano Nyasaye Nyasaye Boy Nyasaye timne gi ng'wono sani nyaka omedo madichuo tingi malo riet rabi aselami ka yie Nyasaye nisetimo isechango jotuo isechango Nyasaye nyaka jomidekre jok mane magigi Nyasaye osedwokonegi jok ma osiggi nonyononegi piny matek Nyasaye kuom lamo man gi teko man gi nyalo Nyasaye duognegi geno nyaka jok mane dwaro utegi Nyasaye oseketo e lwetgi nikech duto te ma ok nyalre kuom dhano nyalore kuomi aselamo kayie ni isetimo e nying loch mar Yesu Kristo amen amen oh an mana wuoyo kodu iluonga Reverend Tayub Ouko awuod Nyakach Kandaria ah, owara ero Yesu alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church Hera an e piny Nairobi kamoro ni Kibra ah, Nyasaye ma jatim ne ji ng'wono timnu ng'wono. Ang'eyo ni samoro in mabor ok wanyal rado. O nembni ga king'iyo piny kanyo ineno nembni ariyo mar Safaricom gi mar Airtel. Go nembni ga go wabiro tudre kodi. Nairobi wan gi branches mopogore opogore. Wan Kariobangi South, Kariobangi North, Ruiru gi Juja. Otelne gi osiepna nyakwar Nudi iluongo Pastor Ezekiel Abuya. Nyasaye mondo oting'i malo un gi Mama Terry, Samson gi jok makonyi tich kanyo te piny Kariobangi. Wan gi kanisa Mombasa kama otelne gi Sam, Nyasaye mondo ogwedhi wuod Ngachna. Wan gi kanisa nyaka Nyakach, dalawa Bungu, otelne gi owadwa Abuto. Nyasaye mondo otimnu ng'wono ne jobungu te. Wago erokamano ne jok manyo obiro mondo okonywa kowo jaduong' mar Archbishop mar ariyo manyo onindo, jaduong' Jafeth Onyango Akong'o. Nyasaye mondo oket chunye kama okwe. Nyo wakowo jaduong' tich abich wik mokadho Kendo wago erokamano ne osiepe gi wede gi ji duto, jotich Nyasaye duto mane obiro e liel. Nyasaye mondo ogwedhu, walam uru ne kanisawa mar St. Meshak e sa machalo kod ma, ne giwito jaduong' maduong' kabisa ma wuon kanisa. Nyasaye mondo otimnegi chir, ogwedhwa waduto, opar Bishop Emeritus, Archbishop Emeritus, Esbon Omwandho Njera, Daktari, Nyasaye mondo omiyi ngima, Nyasaye mondo opar Senior Bishop marwa ma wan go iluongo ni Okuto, Nyasaye otimni ng'wono Ernest. oting'i malo gi bishobewa te mantie kamoro amora ma gintie gi jotich Nyasaye. Nyasaye mondo oa malo ne Canon, Sedekia Kasuku gi Mama Mary gi jodongo jobungu te. Nyasaye mondo ogwedhu nyo urwako welo maber kendo nyo wapuoyo kabisa. Nyasaye mondo oting'u malo jobungu te, jodongo Manyala giri, Nyasaye oting'u malo, Richard Ogony, Ben Aroko, Mama Owino giri, Nyasaye mondo oting'u malo. O Nyasaye opar nyaka owadwa John Ndege Pastor, Jopundo, Jo Alara, nyaka Jomiriu. O ka idwa biro kama antie An e piny Kibra, kamoro ni Karanja. Ka in Nairobi, kaw gari namba 8 keli kamoro ni Karanja. Kilor kanyo wan but Raila Education Center kanyo. Kanisa kanyo wan gi idara te, wan gi praise and worship team, wan kod deliverance team mitimo ne ji deliverance kanyo, wan kod team mar counseling, wan gi mine mapuonjo dak modhi gi iye, wan gi jodongo be. ma puonjo ji. Ah, warad kanyo ka ok wanyal rado, go nembni ga mamiyi sani. Ah, 0727 namba na en 0727 en piny kanyo 38 5424. Namba na machielo en 0734 434 156. Nyasaye mondo ogwedhwa. Nyasaye opar Ajwang' Sakwel e piny Mbita, Ajwang' Sakwel Nyasaye oting'i malo, Sylvia daktari e piny Kibera Nyasaye oting'i malo. Nyasaye mondo opar Elizabeth e piny Jeriko, mwalimu Nyasaye dhi duoko lambi. Nyasaye mondo oting'wa malo riat warad chieng' wuok tich saa 12 nyaka 12:30. Shalom. Shalom. Wechena gi tim.